TV. Jatend duond bura mar United Green Movement David Maraga koro dwaro mondo mi piny owacho okas chenro mare kaka gibiro rakore kod koth mapek mar El Nino migeno ni biro chako chwe e thurka e bwo dweche 2 mabiro. Maraga nosiemo piny owacho kuom koso keto chenro mong'ith mar gayo ohula mabiro wuok kaluwore kod koth makamano. Maraga bende nolero ni piny owacho onego ng'e ni gwenge ma pi japong'e kaluwore gi koth mapek olosi kendo ket chenro makare mar reso ngima oganda. Noloso gi jofwamb weche e log tich mar apisi mare, ka bende nosiemo wang' apisas madito mag piny owacho ma kinde ka kinde yako omenda mag jopiny e seche mag midhiero makamano. Bad migawo mochung' ne koro futo ma yamo e kor lwasi, Meteorological Department osechiwo milome ni piny Kenya biro yudo kodh ajiki chakre dwe manyien. Any harvest destroyed and an outbreak of preventable disease will be the result of state negligence. We would have expected that the budget this year would have been very, very specific. But you saw what the CS was saying last night. When asked, he was just guessing, talking about 10 billion and saying, look, this is a huge sum of money. I don't know where we are going to get it from. When, a few months back, they had more than 14 billion shillings that they spent in Olkalau. So that is the kind of government we are dealing with. We are making this statement so that Kenyans are aware what we are headed for. Because quite a number of government officials are going to come out with PR exercises, PR statements, and unless serious action is taken, the country is headed for a very, very serious disaster. That can be avoided.